Tok yudo lipot kuom Ali Abich wang'ado tong' wadonjo Migori wadhi limo George Juma. Jakend ratiro mag nyithindo kotele kod kamishna mar kaunti ma Migori Kisilu Mutua ojiwo oganda duto mondo okonye kedo kod weche mag ndiko nyithindo tije maong'ere kaka child labor. Mutua wacho ni wach nyithindo matiyo sani medore e dhowedhe kod kuonde kunyo mula e kaunti ma Migori. Ndiko nyithinde tije maong'ere kaka child labor en achiel kuom midhieche madongo majuko nyithinde e kaunti ma Migori ma piny owacho korego mok mago mag piny owacho osebedo kadhi nyime kod kedo godo. Midhiero nosenenore ahinya e alwora ma Nam Lolwe kuonde ma kunyo mula kaachiel kod mamoko. Kwan jopuonje mathoth to ahinya ma yawuoyi oseyo skul kendo koro donjo e tije ma kunyo mula kaachiel kod lupo e Nam Lolwe. Ka nyithindo odhi e lupo to yudo ka samoro yudo pesa mabup e lwete. To en pesa maraka mabiro e samatin. Giringo giwe sikul ka gidhi e lupo, ka gidhi e yiedhi nikech kech mar samatin kende. To wang'eyo ni nyathi ka nyathi, wang'eyo ni somo tek. Kendo somo ka ng'asi somo samoro idhi maonge chiemo, samoro iwuothi idhi kama bor. To nana nikech gikone tidhi yudo gima ber. Nyaka sandruok ma jolupo e dhowadho ma Kithegung'a e sabgono ma Nyatike dhi nyime kod timo penj nyithindogo ma oseyo sikul kendo donjo e lupo. Kwan nyithindo maromo 14 mane oseyo sikul kendo donjo e lupo oseduoki e sikul e bwo apedhani ma itimo kod jolupo e dhowadhno ma Kithegung'a e sabgono ma Nyatike. Kamishona ma kaunti ma Migori Kisilu Mutua wacho ni piny owacho sirore koro moko mar kedo kod midhieroni. Ka bende koro kwa jonyuol ni kone nyithindgi duto koro bet e sikul. And it is something that we can do given that GAO is spread all over. But sometimes our concern is when the community seems to appreciate, to embrace those activities. But anytime you feel that one team is reporting this is happening, then we are very happy. Kisilu wacho ni ndiko nyithindo tije en gino mantiere tok chik kendo chatero mag nyithindo. What we need to do then, because these are our community members, is to maybe I impress on my teams, then to work very closely with a view to get information and also to mitigate. Because we know the chiefs are present all over these areas, it is possible for us to have interventions. We share also our contacts with those teams so that if they are not reaching one officer, they can be able to reach us so that we are able to respond and respond so timely. Apisa maduong' e migaono ma ochwechego ma kit chwech e kaunti ma Migori Ngiro Sodhiambo wacho ni giseango ne nitiere jopuonjre mathoth to ahinya ma odak alworano mar Nam Lolwe ma koro donjo tijego mag lupo kendo ringo weyo sikul. Kwadwa ni mondo wawach ne nyithindwa ni mano e ohala ma ginyalo goyo e ngimagi duto. Kata ka in jalupo ti jalupo modhi sikul, tibiro lupo e yo maber maloyo jalupo moko odhi sikul. Omiyo aywa kasayo jonyuol ni ka nitie nyathi moro amora mowe sikul odhi lupo e nam, jonyuol manygi ure udi, golgi, ahinya nyithindwa machuo. Piny owacho rogo moko mago mag piny owacho ojiwo jonyuol mondo kone nyithindegi koro somo motieko kendo kondikgi e tije kapod gitindo. Wan kaka department mochung' ne kit chwech wadwaro ni nyathi ka nyathi oyud ratiro mare mar dhi somo kendo dhi e skul. Waseketo mikakati ma wawuothe schools kendo adwa go erokamano ahinya nikech higa mokalo nwayudo thuolo mar wuothe sikunde ahinya secondary schools ka wa mentor girls kendo ka wanyiso gi ber mar somo. To wamor ni most of schools mane wawuothe nyithindo timo maber kabisa. Pod wadwaro extend this program. Medruok ma kwan familia ma nyithindo ema otele bang' jonyuol gi wito ngimagi ma idendo kaka children headed families gin moko kuom gigo ma itudo kod medruok ma kwan nyithindo ma oseyo sikul kendo ndike tije. George Juma, Ramogi TV, Migori.